Odiochieng' achiel tok sirikal lando ni yepo ma sikunde ochor nyime, paro mopogore opogore ochako nyuolore. Kata obedo ni thoth jonyuol siro wach ma choro nyime tarik mar yawo sikul kaluwore kod arita mar nyithindo e kinde koth, moko kuom jonyuol to wacho ni sirikal nonego chungi chenro mag sikunde mokethore, ahinya to mago mabeyo, mondo ne kaka ji nyalo dhi nyime kod somo kata ka gisomo kidam kidam. Jopuonjrego nonego bed ni yawo sikul chieng' wuok tich ma juma manyien, kata kamano yepo no ochako chor nyime e okang' mar ariyo ka tarik mar yepo pok olandi. Bende ok sikul bak podi, nikech kaluwore kod pek mantiere mar ohula kod pi kod koth machwe, wanyalo tero nyithindo e skul to nyithindo nyalo yudo hinyruok. To bang'e, ere ng'ama obiro blame, jopuonje koso parents? Therefore, an aneno ni nyithindogi onego obed dala mondi nyaka chopi kuonde mobed affected. Nikech syllabus bende onge joma biro duogo chien, onge joma biro dhi mbele, syllabus en achiel. Kuonde mabeyo nyithindo yawe skul, odhi e skul. Kuonde mobed affected orit mondi, kaka sana Nairobi rach sana. Ok inyal golo nyathi gokinyi ni dhi skul, tikia kata odhi chopo kata pi dhi kode. Skul somo mondo dhi mbele, mondo kik waketh sa. Nikech already 1 week waseketh. To nyithindo nigi only 13 weeks, manyiso ni wadong' gi 12 weeks. Koro an akwayo sirikal ni ging'iye from that point, mondo kuonde mabeyo to nyithindo tim ang'o? Odhi e skul. Podi ikruok podi. Nyithindo sani ok nyal duogo bosom, nikech ka nyithindo moko nyalo somo to nyithindo moko ok som, mano onge kaka dhi bedo maber. Nyithindo bedo abeda kamoro achiel, ma ka nyithindo biro yepo to yepo e paro achiel, nikech subject en achiel, onge subject mopogore, subject en achiel. Ok kaka nyithindo moko nyalo duogo dala to moko dhi skul. Mar ariyo, aneno ni sirikal ong'i wachni matut, kata ka gi suspende kata another week, mondo kila ng'ato ka dok e skul to bed ni skul te dok e skul.